mar chulo fee e mbui mar e-Citizen. Ni sawa nya Sharon. Nyinga Zablon Awange jagoro mar kupete bade ma Kisumu. Ariwa kuduka e twak mar dhi mbele mar e-Citizen. Ma sirikal dwaro kelo go ni koro dwaro nyithindo bro choko fees kokadho e mbui mar e-Citizen. To anyalo dhi achiel kuom pacha. Aseyie gik jok ma ji wacho jatend migawo mar somo miluongo ni Machogu nyowacho ni e-Citizen dhi kelo transparency, honesty gi accountability. Mano tiende ni kaka yosebedo ka kichoko fees onge ga accountability gi transparency. Ko wacho kamano ni onge transparency gi accountability, mano nyiso ni nitie ga gap moro. Nitie jomoko mosebedo kok tim tijegi e ministry ma otelo ni mano migawo mar somo no. Mochogo kaka kina quality assurance mondo obedi timo inspections e schools kendo gi Ministry of Education gi nyaka auditors. To ng'e ni skunde nigi accounts mang'eny. Account go kila account nigi tije. Koro ko wawacho ni koro pesa idhi chul ka e-Citizen, wadhi bedo gi confusion nikech seche ma sirikal oleo gi chulo gimiluongo ni capitation, free secondary gi free primary, government capitation no, to principal gi head teachers nyalo ga ng'iyo ka fees mosechul go no ema gi chimo gamo ema gi ran godo skunde. To ka wadhi e e-Citizen to onge assurance osewach mana verbally ni gini ka pesa odonjo ni tidhi tere school. Mano ok en assurance. Historically wan gi sirikal moro maleo gi chudo gik miluongo ni third party deductions kata make londe kata make pension waseneno ka sirikal leo go. Or ka capitation waseneno ka kata fees mar first term, capitation mar first term bire second term. Seche moko chuno wan kaka jo unions wago koko e ka pesa wuogi. To pesa be kowuok to kuog pesa maduto. Wuok mana pesa mathin thin. Kendo seche moko yudo ka jatend migawo kata permanent secretary ma migawo masomo no dwaro ni principal gi head teachers otim accounting for pesa duto ma onego be ni oro to koro kata mokoro nwakwero principal gi teachers ni una account for pesa kende muoro. Koro yuakwa kaka union en ni ka pesa mar capitation ema leoga onge guarantee ni e-Citizen ni pesa no ok dhi leo. To mar ariyo en wach internet. Remember ni Kenya kuonde mang'eny onge internet, sana areas mek gweng' kucha dala kucha. Koro kiketo ni koro ibro ga chud gi e-Citizens, nitie kuonde moko ma ibro bedo disenfranchised nikech internet coverage pod ok en 100% e Kenya kamae. Mae emomiyo gine manowach mar tablets cha. Iluongo ni tablets gi computers for nyithindo mar sirikand Jubilee no dwaro biro godo higa mar 2012 noko take root nikech computers go noko kel, internet be ne onge. Koro until and unless wabed gi internet coverage the whole country, e-Citizen is not the right way. Mar adek waneno ni nitie hidden agenda apart from gima wach ni transparency gi accountability ni. Sirikal ni nigi shida mar omuom. Nyocha waneno ka doho okwero gi nigi we choko pesa mer housing levy. Koro wang'eyo ni sani gidwaro omuom in all ways. Emomiyo kata pesa monego be nigi oro responsibility deductions monego be nigi seng'ado gi yor ogidwa oro. Koro waparo ni seche ma koro piny omoko nigi ginyalo tiyo gi pesa ma e-Citizen mar fees mosechoko go mondo gitim godo gimoro. Ginyalo timo internal borrowing e e-Citizen. To avoid this, wawacho ni principal gi head teachers oendelea choko pesa through ways magisebet ka gichoko go. Directive nyodhi nyaka e mbalariany gi colleges. Owach ni gini gichak choko pesa make fees through e-Citizen. Gisebet ka ging'ur to poka gitimo gimoro amora.